Jamani nende no fwenyo wamo oepoka. Jaduong' Omboto, nyiswa ni kanisa ni yudore kanye tiluonge nade? Kanisa ni ben kanisa maduong'. Iluongo ni Nyando Pitero Fellowship. Neno Omboto. Lakini macha chiwo chola. Kore ka gwande be chalo gi drumsticks kama. Mano Chieng Omboto. Ka kanisa imise chako ni Nyando. In mokwongo in Jadolo Omboto. Dada manyiso ni kawo jadolo nitiyo gi romo lel. Kitero ni e igi adier. Aro ni dada kwe pingo hii romo. Asto Omboto wea de nyathi. Nyathi narito. Atere school. Ama yo nyaka nyako marite ot ingech nyaka dhi e tich. Nyathi ni katuo en an, ka nga en an. To Omboto bukre dhi kendo nyako Omboto duoga ne. Apenji. Jugwale mami joku biro laka karang mage dwaro dalaka. Jungwe. Omang. Jugwale mobiro kae mowach medwa nonde ginie karang mage dwaro. Ok neno. Jo pikipiki mang'eng mobiro kar kae ne nyaka ginegi. Ok neno gi? Ai, nyaka ginega tema. Dunga wacho ni gima winjo ok emo yaringo biro kae ngwech. Jungwale dwari nini kod gopgi. Ang'o makara timore nini gop jungwale magi duogo ko ok ginyal negi to giwang'o od nyaka migi kimigi pesa gi kara ang'o matim pesa mane bende kawo an gi siling 300 300 en ang'o motimore ma 300 nitie gi ang'o gitinga kiwuok kure baba ya to kinyisa nikech gini en gima rach ing'eno chola sani onge dalaka tini midong dalaka ang'o makara timore tinga gigola kaya baba kidi kure kata kia kure mok chul pesa dalaka ya baba to dalaka itingi gi siling 300
Ana wuyo kodi mamondo midwa kaka wuoro. Te nang'o motime mag wini nyaka sani kane gitingi tamri chulogi. Magira mon nyaka ginegi kata nyaka gwang odi. Binge ka joboda chal, binge ka timbe ne kukucho. Nikech awinjo ka giwacho kucha ne chiegi ne gitingi gi chiegi. No tingi chiegi to kne chulo pesa. Isunguri ni gi ng'ari ni gi. Giramo nyaka. Koro kinyisa adier kaka wuoro. Ano ka koro bole moko rigwa gwa dogo ma imagine. Temo matindo kai. Nani kulizaje bwana? Dogo ne ubeni ne chuo sana. Chuo jogi ntie ka kore mboy chuo kono. Jok magi. Jopuonjo riembe. Gidwaro fee. Bwana. Bidhi ka kanisa. Kanisa sebudho ne. Kanisa sebudho ne. Bwana wapim nini bwana wach ni osechopo malo. Karidore gi teko mathoth kabire kanisa manyando Pitero Fellowship. Kamina noko ne gwaru kata ndara. To nani kwalo kocha? Ne warumo. Ro tayo wataka. Warumo kodwa ni watobeka. Bwana fee ni pesa di? Fee na lefa pago chiko. Only. Ano waseka 60%. Mae kama kuru zamane di Jadolo Omboto. Ipimo ne wach ni pedha ne okopim mang'eny nikech en ng'ama oseloso. Yawa. Mine na ni yambe na the driving gi 40,000 makoro in fini ma 19 no I'm sure ni ano thin bwana 10,000 omiya live cash titoro an senior jalwedo Onya konya. ai mondi liete adimo masani gi udi mago panga ero koro dhiem tithe nen bodo no ngama licha e Onya konya gi pesa. To gimanyisi ni bwana Baba weuru olo jo apiko koro giweni gi lich. Kwani gino kindendi. Ogiri apiko osetimo gik maricho. Ka kunjo agwacho ni gibro goyi. Gibro wang. Weuru pako jogi. Ani mwapakogi. Okuno ka heri. Yani gi biye mateko kido winjo gik mawacho. Baba dongi wacho gano kanu nyathini. Okuno ka heri ahera. Kamina no wadake piny wan mwangado rieko mondo mi onyuoli. Mondo mi nyuoli wangado rieko kod mamau yaka nyuoli. Chiegni bro tho. Kapod ndalo ni podi. Nyaka chiegi bi dala kae. Aseno gik moko expect na nyalo dala naka. Ocholo wadu sani onge dala ka. Chakre ja udonjo dala ka ke wadu onge ka. Gik moko kutimre maber. Ojok winjo dala ka. Mana dio ka chiegi obiro ka. Sama chiegi obiro ka temo waduok ni dhi dere. Ona no ko here. Chiegi ni aselo bano ng'o chiegi ni notedo kamoro. Baba kata nyithindo adek. Mipingo jaoda ni. Waketi ni monde. Nwacha achiel ma wach dhako ni mobro wuoe pile ka pile. To kana nyisi, okuno kadwari anyisi aheri ahera. Gona dhako baba, umiyo gik gona dhako. an mingoto na wang'ino iluonga ni jaro kegolo wudo kaka pambara chargere gi doge jakasiri luna kidi woi makwach woi mathore ng'eny to gimomora go ni tich adek saa 2:30 wan kodu e Lolwe TV waneno kodu Jadolo Omboto let me relax Baby Jadolo Omboto yawa. Oriemba ne vita 10,000 only. Ana won personally an adhi teriri Jadolo. To ne kikimirri gi weche mang'eny. Unang'eyo nyithi skul go buku ndwa simu, kiani udwa donjo go e Facebook no. Choma Jadolo gi wach moriere ter. Nyisensa ni anto chunya gombo somo.
Ikoni dwa bedo ang'o cha? Ada beta lawyer. Hey, bas lawyers ang'eni mbele ka ibro chago kanisa wan. We will need lawyers. Nisasa jadolo gimoro yare tir ni anto school fee matimo nade? Ema dwaro. Nwasa adier ko kawuondi chalo kad bet piny ka ng'iyo. Babu go sera moloso cha. Yani wo gwang' icho mako gwene kor gweng' ka. Wakitang. Tidhi tieko jomba ariyo ta. To mano ok fit. Mano will be killing a lawyer. Bwana neno siepegi moriembi go. Kon gi bana biru kanisa, kiki kon kata janyuol ni sijui ni. Oe gi daw, check. Maundi so bedo youth leader. Ngewer. Ah, wer ang'eyo. Muma in gi idea dong. Muma tan gi idea. Bas koro rieko ma in gi siu cha wadwaro ku. Iwinja? Mano kawuondi o count 10,000 is already yours. Ineno siu ma school cha tingi kel kate. In gi potential bwana. Wawe boy ni. Abiyo kon ma jamage. Oikre. Pero chalo. Quiero tigori no. Sa. Sa. Hai. Poa. Gorna mo dere gini. Ah, adi gato nege. Baba ngoma rachi. Wiri dhako ni. Dhako biro negi. Dhako ni mapile pile gimana mana dhako ni. Dong kata ina winjo ni kwarano ok dwar ga mama. Sani koro ne kaka wapichni e dala. Awacho ni gima ng'eyo. Kalore ka ing'eyo jongware ka jongware. Wedi gi jongware bwana. Na uda kumu. Iwinjo kata de. Kitamri winjo wach jonyuol ni. To pinyo puonji. Barane, an kise hotel gi weche manono. Ikunjuri gi weche manono. Koso mbaka mogoto e paru gi. Awuoyo kodi. Tineno na wach ina nini rwath moromo. Unge wach. Haya. Ilale wanga yao. Tindo kaneni bura, chama mane wagoyo beni okaneni. Chiro be kapenyo tinyisa ni ok neni. Ndakwa nasebedo gi tabu. Kora akiana wanyalo pime nang'o? Nani sani tito kapoko, but nyalo wacho na wacha. Ma manitiere. Mungu nyalo bet mabo. Apime matin. Wach lavenda osiepa. Dhako wadwa asebedo gi tabu. Ang'o matimo? Asebedo gi tabu. Ineno ka kanisa wakacha. Nyathi moro miluongo ni Omboto cha ing'eyo? Omboto amisi ncho biro gi jayalo moro kanyo. Jayalo ni yalo. Ka jayalo ni chuo mana ng'awa. Omboto. Omboto mir kaneno kama. Ni karo yale en makara mi yale. Yawo dhi chako kanisa ne. To kako dhi chako kanisa ne ni okawo jika. Gi propaganda nego. Okawo dhi godo. Oting'o te. Yawa ni wazunge biro e kanisa ne, ji biro kanisa ne ma. Omboto nyathi manyoro kaen. Mana nyathi. Omboto manyule moko done. Mano nyathi. Odar. Odar gi ji e kanisa. Odar gi ji.
To mineno dhako wadwa wasebedo gi tabu. Wasebedo gi tabu. Nyaka ne ji dare kanisa. Ang'o motimore? Koro wasebedo gi stress, ma baba cha nigi stress, ma stress ne go te. Okelo nyaka yot. Hapa ninge kaka nwadak e odwano. Odwane kama ne welo birega. To odwano e kama ne warwa Kenya. Yani wendo mora modonjo. Kamine no dhako wadwa kata ot poka chulo. End man to chigni wuon pita mang'eyo. Mana ming'eyo no. Akwa mana nyamera mondo miya pesa ochul go school fees. To kamiyo baba ni pesa ni kaka interest chuori mondo mi pesa. Amiyo wuon pesa mondo chul ne pita school. To timo nade? Oko chulo. Otero pesa kanyo. Mera pesa na okeka to ng'eyo go kongo kuro akia. School fees to kochulo. Oko chulo. Pesa jo madho godo. Mano ngima matek macho nade. Na veda ase wuondiga. Jaduonga misi mang'eyo. Ase wuondiga. Onyalo donje ko ng'adieri. Ase wuondiga an. Ase wuondi an. Wachno maka gi wuoro. Wachno buoga. Poka wuondiga. Poka wuondi. Dhako wadwa wachno buoga. Koro sani wan gi tabu. Baba ni ger mapilo matindo berber. Shida te. Moago okelo na manaka. Odaka. Aonge kwe. Mano ngima matek manadini. Aonge kwe. To dangi kono nango koro siepa. Siepna sani tiyudo ka dwa wuok. Lakini ang'no kodi godhiambo. En ani wachno buoga, wachno mabuoga okang'eni. Koro ikibed gi wasiwasi ang'no godhiambo. Lavenda olo siepa. Ang'eni ol lakini bed mana gi chuny mokwe. Ang'ne wawuok godhiambo. Sairo kamano. Makore radebe mwenyewe de radi de Thunderous man. Kakuneno ni the 50 kg man ngeta kok mana Lolwe Chieng Tich Ang'wen Sario ginus umetoka nje. Time out warumbwan. Habari. Ini kwanza chini. Una uzuri kijana. Hati ni kwanza. Wewe yako ni nini? Shida yako ni nini? Ongea. Wewe ongea haraka. Unataka nini? Ongea haraka bwana. Wewe nataka msaidie mimi kumalizia kijana mwingine. Unafanya nini? Ongea bwana. Nataka unichipie nini na nyang'anya mimi kanisa. Anang'anya wewe kanisa. Ndio. Ongea. Uko na pesa ngapi? Niko na. Ongea. Uko na ngapi? Ongea ama tukumalizie kwanza. Uko na ngapi? Tunasikiza pole. Ongea vizuri bwana. Ulikuwa na ngapi?
An ma jogi otimore koda kama. Kaka an sipuap ni, kaka an liech ni. An ma jogi dhira ma podho piny. Omato gima gidhi timo Omboto koro lich. Omboto ka kunya dundu kaka thin thago ji e gweng' kar ka. Wang' ni odwa yie. To so ni dewo. Jadolo,